Nosingo asinga ni kaketo muma piny kama to abiro kelo lokruoge mopogore opogore, nengo ngima biro dok piny. To par Muma ni- noket piny dweche 12 mokalo. To par ni mano bende historia. Ang'e ni nengo mag modhi bende wadhi bedo kwalose malach nikech chakre odiochieng' ma kawuono bende nengo modhi en geno marwa ni kanubiro nukadhe steshende miloge mauta. Sani nengo mar petrol buore Nairobi ka 211. Historia mar piny Kenya pok nwanyiewo modhi mano mafuta mar taya, diesel kanyakla kod petrol, Petrol. e nengo mahewo siling 200. Aya, Mildred Awuor, in bende koro inyiswa dongruoge ma bende kaka rawera ma bende neno ka sirikand Kenya Kwanza osechwalo. An ber maneno ka sirkal ni osetimo en mana kotudore gi wach fertilizer. Gisetemo temo to gisetemo adier kata obedo ni ok osebedo ni ochopo ne ji te, lakini nitie kuonde mosechope. Koro kuom mano gisetemo. Mar ariyo en wach pesa momiyo ji ni. Iluonge nang'o? Hustler Hustler Fund. Fund. Hustler Fund be osetemo konyo ji. Nikech iyudo ni Hustler Fund kata ikawo to kata iyud pesa e M-Pesa to ok kawe, opogore gi Fuliza. Koro kuom mano bosekonyo ji matin, matin. In iwuon Koro limit mago ni en adi? Kose pok An limit ikawe? ne en 2000. Oh, 2000. Taparo ni Joyce bende kar dhoge kanyo kapok inyiso kata mana dongruoge mamoko. Iwacho kanyo ni nitiere mbolea kuonde mosechope gi kama ochope. Thuru niwacho ni nyaka ni. Nyaka Bondo. Ka Bondo kanyo jopur iwinjo ka nyiewo mbolea koso nosechopo negi koso pok ochopo negi? Nosechopo kuonde moko e dukni moko to ok dukni te. Agrovets moko ne use bech sirkal no ndalo moko. To gi sani to ok en e bei mane sirkal owache cha. Pok ochopo kuno. Erokamano Kanyo ahinya. makare Oginga. Pok Kapin notieko, aparo ni Pok pok itieko, ang'adi. Asetieko. Aweni wapusa wacho e dhoge kapok otieko. Joyce. Oginga, iwinjo kaka jowetegi oseloso, paro nitiere mopogore.